Then I didn't get into government. I remained at the party level. But no me a chance a chiel marbedo chairman ma Lake Basin Development Authority. Adwani winja maler kanyo. Kech luo penja gantoni duogo gango dala. Kech kata kai wuoi kata kedhi oko to nyaki par thuru. Tam mano me abe was hardly 2 years. Hika ariyogo na kelo ni jo luo development programs mok tin ni 13 billion. Akelo ni Lake Basin Development Mall worth 6.5 billion. Akelo ni Oloch Kimera within that period. 6.5 or 4.5? No. 4.5 was the cost of construction. Okay. The value is 6.5. All right. Oloch Kimera, because has not been valued, was 6.2. So total was about 13 billion shillings. Na kelo gi ipinyi luo be uneno kamoro maka mutera ajela. Nine nitie mibadhi. Mibadhi mane nitie kawadhi gene magi withdraw case kend. Kech gimane lit ni jomoko. Kech kadhir President Uhuru ne jaduong emiya gini to gini onge gimoro minyatime. To luongo Rotich, who was then the Minister of Finance. Tim Gimulo dwaro mondo parastatol no bed gi activities. To acquire that money. Kawase kwayo pesa no. No ndik vouchers mondo miwa pesa wadhua gero. Vouchers no lale ministry. Kidwange what tribalism can do. Ka vouchers olal, tawacho ni okadog kwayo gini State House again. Aluongo board to wakalo resolution. Tadhia holo pesa commercial bank. Awan je luo be chulo suru gini wagero ka sirikal koro kwa mapesa jogi lal gi vouchers ka nikech gini dhi kaluo. Wa holo pesa bwana. Ma wagero mall muchung makajo kapo nono. Wan wasekito sirikal ochul gowino. Mane lit ni jinti holo pesa nadi to jikia. Remember jo kaneri to nikawa onge pesa jato. Konya timango. Konya gedo. So at the risk of my liberty and life, na timo mago higari okende mano me a chance to be in a position. Bedenu winje katero gimoro nyeri kata ni na tere piny moro na kele mna ni jothurwa kata koro negi tueya kata negi timango. Macho dong rangisi kendo gima no konjo dala wanyaka chi. Gikariyogo. Homa Bay ne watero Oloch Kimera nitie nyaka kawuono. Kosariambo Kisumu wan gi Lake Basin. So na paro dala tin nange to kata chaka dhi masomo maneno kaka iloso loch. Duogo Israel. Eni baba asomo gicha. Anyalo konyi bet president. 2017 Jakoyo ni pinye mo manolo konywa. Wang'in no kwatimo maber bat konywa. Ai Jakoyo I can make it. Mara ariyo jogo seriwore gi URP ana okan comfortable gi URP. An no kadhiga Jubilee an na wuok etie ne taduoge ODM. Yes. And ne wabet piny nyaka gi jakom gi others. And I told them I'll help you become president. I know what you're lacking. Ngisa kok 2017 nano kende. Beniti yiero mora ma jakom odhiye moyombo makoto yiere kod ni gudu dinga yombo wago kot piny jogi okwali. Wago yiero piny jogi no kwali. Benitie. Mana mara maduogo mang'isi ne ang'eyo adhi keti adhi ng'isi gik mang'e moke timga ok timga nya somo kucho tiende niya Musa dhi dak ka Farao mondo bi ogol jogi kiango od twech. It was not just by chance. When God wants to make you a king, he first takes you through the palace. Then uteri tab, then you need the leadership. Okay. Erokamana inya